Pakro jikwara mogiro kamana nyakum ketera mogi TV kaune wangsai chenro maromare duol mabire kidienja reo mokuongo wantiere ga Wilson Ochuka jaka boch kobita kwa wachun weche mosebedo katimore pacho ka endi manyien mabiro irwa kaka sokidien mar ariyo wadhi gomba ka giwendo madhi alma brobede studio ka endi men mheshimiwa Professor Tom Otienda mano senator ma Kisumu wowere wowi oganda nyo gin giromo moro Kisumu Kirembe wadhi penjo gindago mano timore ntiere jotelo moko mano okwaneno kanyo kamoting'o Ruth Odinga kamoting'o Junet Mohamed en wach mane madhi mbele ODM kamano mbaka mobrogo gi Professor bang' daga matin to imbe dwaro winjo pachi 2-6-0-0 kaka inyalo yudo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakati dendo nombija taya nyakwar kuok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. Jopuonjre ochiko chwale do ewi masich mach manyocho nego jopuonjre 16 Utumishi Academy. The very high risk counties include Nairobi, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, Homa Bay and Migori. Migao mar thieth oyango ni counties 4 makaluo ni e listi mar counties 25 mani kama ng'ao mar yudo tuo mar Ebola ka sirikal medo keto ikruok ne rakruok kod tuo no. Ikelo yugi tipuketie taya e chuny chiro won. Gigo dwa dak kanyo karibu kata jumba 2 kapok ojow. County government ok par wach mar keto kamitime collection magabe. Johala e chiro ma Usenge ywago chido mar chiro no kod rochruok mar arita kwe e gweng'no. Kamano kumketera Mogi TV ka ni jopuonjre ochiko mitudo kod tiayo mach sikund nyiri ma Utumishi Academy idhi med din negi tesendo bila nyaka kiny odiochieng' ma igeno ni doho dhi chiwo chik kaponi nyalo wegi thuolo kod rambon kata oyo kata med din negi kuom ndalo 30 e kinde ma nonro dhi nyime. Okil mag jopuonjre go to kwayo doho mondo we jopuonjre go thuolo mondo gidhi nyime kod ngimagi kolero ni gionge kod nyalo mar buogo joneno. Cynthia Nyango ni walero. Ndalo 6 bang' sikund nyiri ma Utumishi Academy muoch mach e dier otieno, jopuonjre 16 wito ngimagi kendo nonro mar obila yango achije 9. Achije go duto ochwal e doho ma Naivasha. Chopo margi e doho oloko alwora mar doho no, mokelo medo kwan mar obila marito doho kendo lorne obila maonge kod tich oko mar kama iwinje bura. Kano chopo kinde mar chwalo gi nyim jang'ad bura, jopuonjre go kargi 9 odonjo kanyakla kod obila mago kwach kich kod mago marito ratich nyithindo. Ei doho, anyuola magi, okinde, obila kod jofwambo kende mano yiene gidonjo kendo winjo burano. Okinde momako burano oketo kwayo margi ayanga e nyim jang'ad bura ka gidwaro mondo med din ne jopuonjre go kuom ndalo 30 mondo migi thuolo mar medo timo nonro. Ginyiso doho ni gitimo nonro mar nek mar jopuonjre 16 kod ketho mamoko mag maundu. The investigators are currently waiting for critical, forensic, technical and structural reports from various government agencies and therefore will require time to receive these reports and analyze them. Kwayo margi osir kod okil mar anyuola mar jopuonjre 16 ma nyithigi nowito ngimagi ma onyiso doho ni nonro nego time yo maler kendo manimba mar neno ni anyuola go duto oyudo ratiro. We also pray, Your Honor, that the victims, through their families, be made parts of these investigations. Jopuonjre go kokalo kuom okil margi kata kamano odagi kwayono ka giwacho ni gionge kod nyalo mar rocho chenro mag nonro kendo dhi nyime geng'onegi e tesend obila dhi ataro kod ratiro margi ka gidwaro mondo wegi thuolo kod rambum.
They are simply looking for pretrial detention without any charges being preferred against the minors. Jang'ad bura e doho ma Naivasha Abdul Kadir Ramadan owacho ni odhi chiwo ng'eto mare kiny chieng' tich adek poni dhiwe gi thuolo kod rambum kata medine gi etesendo obila ka nonro dhi nyime. Magi timore kinde ma obila mag okwach kich to dhi nyime kod manyo ndach achije mamoko ma ichichni ni kod tudruok e masich mach ma Utumishi Academy manyocha okelo tho mar jopuonjre 16. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko kuom jood bura koro dwaro ni sirikal olok pache kendo lor sikunde ma jopuonjre dakie kata boarding school ma endi en bang' masich mach manyocha onego jopuonjre 16 Utumishi Girls Academy. Ka gitwake od bura, jood bura go wacho ni nyao osebedo mar luwo okenge mar rito ngima jopuonjre e skunde go, to ahinya e wach mar kwan jopuonjre mowinjore obed ni ute nindo kod chenro mamoko bende. And also very straight that there's something wrong in the policy of intake which has made the students to be completely congested. By the way, Honorable Speaker, it's all in all the boarding schools, and let's do away with the boarding schools. The government must come up with maybe a commission of inquiry. I remember a while back we had devil worshipping in schools, and there was a commission of inquiry that dealt with it. So maybe now we need to find out what is it that is making our children, just Kenyan children. Because, Mr. Speaker, this is not a global problem. This is a Kenyan problem. This commission of inquiries give recommendations, Honorable Speaker, but at the end of the day, very few recommendations are implemented. It is the high time, Honorable Speaker, that we speak our mind, we search and know what is really healing our students in our schools. This is a time that we are being called to converse individually in our homes with our children, in our churches, because, Honorable Speaker, again, many of our church leaders have become more politicians than politicians. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni gedo mar kar thiedho kata tengo jotuo Ebola e kaunti ma Laikipia en paro malong'o, kendo oganda jo Kenya onego sire ka omedo ni en wuon ema nochiwo thuolo makamano. Kane oloso gi jofwambo e kar jot mare ma Wajir, Ruto medo lero ni tudruok e kind Kenya gi Amerika osekonyo e kedo kod tuoche kaka yaki gi midhusi mag COVID-19, omiyo onego giyie riwruok mar kedo gi Ebola, kendo ma biro konyo jotuo duto ma pacho ka. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious. Politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. Counties ang'wen makaluo ni listi mar counties 25 manigi kama ng'ao mar yudo tuo mar Ebola, maka sirikal to medo keto ikruok ne rakruok kod tuo mar Ebola poni odonjo pacho kaendi. E romo mar jokanyo manobagi e log tich mar migao mar thieth, jagoro maduong' e migao no Mary Mudhoni omedo jiwo jopiny ni nyaka sani onge jal moseyud kod Ebola e pacho kae. To kaka Simpros Okinda leronwa, magi biro e kinde madoho to pod otamo sirikal dhi nyime kod keto kar tengo jotuo mag Ebola mawuok Amerika e pacho kaendi. Sirikal ma pacho ka koro yango ikruok magidhi nyime keto ne kedo kod tuo mar Ebola poni nyalo biro donjo e pacho ka. Kata obedo nyaka sani onge ng'ata ng'ata moseyud kod Ebola e pacho ka, migao mar thieth yango ni nitiere counties 25 ma oketie nyong'ong kaka mago mani kama rach mar yudo tuo no. Counties mani kama rach ahinya oting'o mago manie tong' Kenya kod pinje mamoko, kama oting'o Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu e kind counties mamoko. Kamano bende nitiere counties miwacho ni kama rach kama oting'o Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu e kind mamoko. Kolose romo manobagi e log tich ma migao mar thieth, jagoro maduong' e migao mar thieth Mary Mudhoni oyango ni giseiko jochiw thieth mayo 100
Katiegruok dhi nyime ne jochiw thieth mamoko. We have mapped a surge capacity of 118 healthcare workers that are on standby, and we equally have a felt-tep team that has been trained in the country of 90 healthcare workers. We also have other healthcare workers that have really been trained lately, about 70 of them. So we have capacity in case of a surge that we may deploy the healthcare workers. We will continue training. We have our laboratories that are ready for testing. We have the National Public Health Laboratory. We have the KEMRI, Nairobi, KEMRI, Kisumu. We have a mobile lab in Busia. Mudhoni bende omedo ni chenro mar pimo dhi nyime tong' Kenya, ahinya kuonde mokiyo kod pinje 10 masani wacho ni kama rach mar yudo tuono kod mago ma tuono oselandore. At the ports of entry, we will deploy measures because as we have already been working with authorities from different other countries to ensure that we have exit surveillance. We also are going to demand to ensure that there's screening from the country of origin before getting into our country, and everybody must produce evidence that they have been screened from the 10 countries that we are already screening at our ports of entry. Magitimore kini madodhi nyime kod tamo sirikal kiket kambi tengo jotuo mag Ebola mawuok e piny Amerika e kambi ma jolweny mantiere Laikipia. Burano manotere doho kod duol mar Katiba Institute kod Law Society of Kenya norem winj kawuono kaka nochan to Attorney General manonego chungne sirikal bare chopo. Whereas the government of Kenya decided not to come to court to come and defend its actions, we are proud of our judiciary that has stood firm to ensure that there is transparency and as well as accountability here in Kenya. Tok ng'eto madono moko kuom jokenera tich oganda nogoyo tacho koma lok tich mamigawo mathieth kod mano mado ka gidwaro ni doho kik yiene piny Kenya rwak Ebola e pacho ka koluwo keto kar quarantine e kaunti ma Laikipia. We do not have enough facilities, enough personnel, and psychologically we are not prepared. Kenya has been colonized by America. We've been made the 56th state of America, if I'm not wrong. Because if America gets sick and it decides that we treat their patients, but they cannot treat them on American soil, doesn't that mean that we've been neo-colonized? And doesn't that mean that we've been captured as a country? Where is our sovereignty? Does it even mean anything? We are saying we're not going to mortgage our sovereignty for foreign aid. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Duond bura mar DCP ka okalo kuom jagoro mare makojolo John Methu omedo jiwo duonde ewi wach mar sirikal puodho sirikand Amerika gero kar keto jotuo Ebola tenge Laikipia. DCP wacho ni sirikand Kenya chalo ma ok odewo midhiero ma okang' makamano nyalo kelo. Kendo gipenjo gimomiyo pod imedo mana chwale kata odoko ni doho to nyocho sichunge. Mane bende wach ma ne ogol kod jatend PLP Martha Karua. Natural resources. Are you willing to make material public disclosure of the mineral deposits that are seemingly attracting international interests? Are you aware that the US Safe House Foreign Affairs Committee has urged the USA government to take Americans home for treatment and not dump them in foreign countries? We join the people of Kenya, the health professionals, in saying no to this Ebola facility in Nanyuki or elsewhere within the territory of the Republic of Kenya. Kenyans' interest must come first, Mr. President. Not hearing Kenyans, he has not even considered or is not willing to respect the court order. And I have seen that even the US House has started questioning the wisdom of abandoning sick Americans in Kenya and of bringing the facility to Kenya amidst civil society. Bas wadhi yo moro machuo kodog bang' daka matin taneno kuseoro te marumbi jataya ma India Abdalla mar Katito
Abdalla Imoso na Jonya Kach duto te akwayo mondo nyithindogo oyud kum moromo kodgi kuom tim mane gitimo malit no endo kamano ahinya Abdalla. Mae Lazaro Onyango mar Karachuonyo Kanam wache bola no miwa luoro yawa. Amoso Bishop mara mar Full Gospel Glow Church Dickson Ojwang. George Boke wacho ne diri makende en onego gilor boarding schools go mondo koro dog mana day schools. Kamano ahinya Maendi Ramogi TV Trevor wacho ondike gi dongere wacho ni I'm watching you live from Nakuru. If I was CS Duale, I would listen to Kenyans and oppose the bringing of American Ebola victims to Kenya. Maendi Kato mar Madenge. Kamano ahinya Ramogi TV maendi hata gina nyaka Rarua mar Kisumu Tiengre. Weche manyien chopono makare kendo waneno weyo makare wan kaendi kod jaoda Achieng Nyoyugi Nyaindo kendo ndoer tim wacho ni mandi hata agina nyaka Rarua mar Kisumu Tiengre gimindiko no kunino maber ahinya. Maendi Gladys ka Migori riwore paro ni sikunde obed mana day schools kende. Watch boarding schools onego ruchi oko ma Brian kani Oyugi San Bishop Mondi tiche mar gemo nyenyore mosna jaoda Sara Tieno gi Olo Yanda gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo. Gasa dugo bang daga matin kikidhi mabor ahinya. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar cham. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose dong. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marang'o mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Warwaki kendo ni obila kotudore kod tend loch nanga osechako nonro kotenore kod tho mar miyo moro ma hike romo 63
mane ringre no yudi e Kisima dala ne kar dak ma Kimadui e location ma Suna Oruba location. Report mar gol kod obila kod tend loch nanga yango ni familia mar miyono neni oyudo ringre miyono e Kisima kar saa 10 mar kogwen kendo ne gigoyo report ne obila. Ruoth morito location ma Suna Oruba location Charles Ouma wacho ni miyono mane odak kod nyithindo moko ariyo chal ka gima ne ochiewo apanda kar saa 10 kogwen kendo lutore e Kisima. Ouma wacho ni report ma giyudo chal ka gima miyono osebedo kod dang'ni mar paro ka omedo ni kinde ma mokalo bende ne osetemo lutore e Kisima. Taluongo jopiny mondo oringo konya wayaw wi Kisima muya donji. Bati mbaya kwa gik twanwango kama mosetho. Ochuna mondo kora luong polis mondo bie sin mondo wagol mama. Kigi joge ne to chal ka gima nyithindo go ne nindo kwanyo matin to wuok saa 10 emodiro re Kisima. Report kuom achiel kuom jodong gweng' miluongo ni Philip Okoth kogona simu nitiere miyo ma oyudo konyumore e Kisima. Miyo niluongo ni Grace Awino Wata. Kogona simu amba gocho ne OCS Oruba mondo bie sin mondo wang'e gima osetimore. Gibiro kendo bodi osegol e Kisima kama no nyumore ni kendo osekawa gi polis. But nonro mawiye wacho ni mama Grace Awino osebedo kanyumore Kisima seche ma pi ne tin kendo ni gole. Koro sichalo ng'ama obedo gi paro moko nitie mosebedo ka thaye. Moko kuom johala e chiro ma Usenge sub county ma Usigu yuago chido mar chiro no kod rochruok mar arita kwe gino ma giwacho ni koro chuno gi loro ohala chon. Kaka Steve Biko lero nwa weg nyamburko e chiro no bende yuago onge mar tesend nyamburko gino ma chuno gi koro giyiengo nyamburko e genga paya. Kotelnegi kod jakom chiro ma Usenge Jacqueline Odongo, johala go yuago pidh yugi mopong'o chiro no, gino maketo ngimagi kama rach mar gamo tuoche mikelo kod alwora mochido. Ana kiwinjo ni onge kar puko yugi. Ikelo yugi tipuke tie taya e chuny chiro wuon. Gigo dwa dak kanyo karibu kata jumba 2. Kapok ojow, arufu man kanyo nyalo affect ji mami ji tuo kabisa. Koro wakwayo jo Siaya ni mondo rangnwa dumping site mwanyalo puke yugi. Chiro rach, uchafu ni everywhere. Kata kama wantie ni uneno ka chala. Uchafu ni everywhere. Onge county government ok par wach mar keto kamitime collection mag garbage. Onge mateni mamenyo chiro no. Bende giwacho ni osembeko yore mag arita kwe ka koro gikwayo bila mondo tim kachere chiro na ahinya seche mag otieno kaka yo mar jiwo arita kwe. Mine ma chiro uso maonge taya. Iyudo ka mine pod kawo nyangile mane wawe chon. Sani ng'eni wane digital. Onego bed ni wan gi taya chiro ma koro mosachiel to sembok ne mine taya mondo yud kaka uso kiko duok siling 40 momakre chan 20. Itho makata san last week nyocha wawito ji 2 ka Usenge. Mana ni keche ginene ujambazi koro seng'eny koro gimoro kar saa 12 kinego ng'ato e ohande titong'e nyaluo kae kendo kale mathin ni ken another person to edho nam ka dhani kwanyo ka kwanya kotho kok waseng'eyo ni jo mage matimo gini to wan kod polise makoro rito mna Usigu kende. Ohala go bende no yuago rach mar apaya ma Bondo Usenge man kod bugni modhuro gino magiwacho ni ketho mwandu mag nam kaka rech kaluwore kod seche mathoth magikawo mar chopo e chiro. Ndara ma Bondo Usenge ndara no rach maonge tamowa kata yore madwa tergo giwa e chiro. Rech kethre nikech ndara mabiro Usenge rach injinia momi ndara nolosi bawa ndara maonge kata welo manyalo oko kakelonwa gik moko Usenge wan matek koro wacho ni joma ni malo orange kaka Usenge nyalo bedo maber. E kinde no weg nyamburko kod jogo manie sekta mar wuoth e chiro ma Usenge nokwayo ten kaunti ma Siaya mondo chuognegi tesend nyamburko ni mar chuno gi mar yiengo nyamburko e genga paya. Stage waonge stage kama gache chung mane bath ndara mamiyo gidino ndara mang'ama kalo ndara ma ok nen maber ajali nyalo yudore. Kore wakwayo wa governor
mondo ng'inwa wach ndara wach mar stage oger stage mondo wayud kuonde te mageche time parking mageche chung'e. Kata doko ni en chiro man machiegni kod dho nam ma Usenge, mokum jo ohala e chiro ma Usenge koro ywago chido mar chiro kaachiel kod rochruok mar arita kwe kae. Kwayo margi maduong' en mondo mi piny owacho oresgie midhierogo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Bas wadhi yo moro machuok kendo waduogo bang' dakika matin. Aneno ka useoro ote mar greetings wuod Nyakach, duol chopono makare mos ahinya ne jonyuol mowito nyithindgi, Nyasaye mondo ochung' kodgi. Waneno duol ka wan gi mama na Nyalago kod mama Mary Nyaji, mama Tino Chieng' mar Rweya. Trevor neno news maler sana from Awasi border, weche manyien chopono maler kabisa. Erokamano ahinya. Ramogi TV maendi jamtaa wuod Awasi border, watching live from Awasi. Erokamano ahinya. Trevor, Ramogi TV ler e gwenge ma Central Karachuonyo. Wacho obila no to pod okoyiego kata matin. Wache bola no okoyiego kata matin. Maroni wuod Homa Bay. Erokamano ahinya. Machielo bende nitiere ka ndie Wycliffe Obanda, wacho ni anini ka Nagoro Kibogo ka Omos. Erokamano ahinya Wycliffe Mos no Nyakach duto te. Trevor maendi baba twins mar Onjenyo, en mos makende ne jonyithindo manyicha owito ngimagi kokale masira mar mach. Sirikal te onego tem keto ngima jo Kenya kama ber. Ere gima ochuno ni nyaka koro kel jotuo mag Ebola pacho kaendi. Mos na Honorable Opiyo Wandayi, Pascal Oranga, Ochieng' Riako, Ochieng' Machacha kod Dr. Kadweya Junior. Basi erokamano ahinya. Oduogo bang' dakika matin gi mabor ahinya. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Arsenali. Arsenali ni mabingwa. Tumechukua kombe tena kutoka London hadi Kenya, sauti zetu juu, shangwe kila mahali. Tulianza pole pole, sasa tuko juu. Wapinzani walibaki nyuma, hawakuweza huu. Dial *811 *415# to get Arsenali ni mabingwa. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jombetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafargi. To yega 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogu kongo. Igo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok sa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo lokoni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Warwaki kendo ni miche mag joriemb boda e kaunti ma Mombasa kawuono nomonjo apis jatend migawo mar wuoth ma Mombasa Daniel Manyala ka gidwaro ler e wi singo manyocha giketo gi gavana ma Mombasa. Giwacho ni kata bang' timo winjruok mane gikete kokgi gi gavana ma Abdulsamad Sharif Nasir mar sirogi kendo bero andgi, onge singo moseketi e tim higni 3 nyaka ne odonje telo. Giramo ni winjruok ma kama endi moting'o chwalo negi apiko nyaka to koro keti e tim e thuolo mar ndalo 7 mabiro, maka kamano to gibiro kawo okang' machielo. No chiko no biro tero jowa driving school. Mamano pok otimo. Kano chako kapok odonjo nyaka kosedonjo. Mano pok otimo. No wacho no biro kawo ng'ata achiel kila sub county mondo minwa tich. Mano bende pok otimo. Osebedo konyisowa weche mag revolving fund, mano osepitishe bunge kwa fuatilia weche mag bunge county assembly kacha. No osetim nyaka appointment mag viongozi machung'ne SACCOs go. Wasaulika. Na labirio wadwaro ni governor tim gik manya timo mwana boda Mombasa kae. Maka onge to boda 2020 wadhi gole barabara Mombasa kae nyaka demand haki marwa. Onge tiene mar mondo mi wuondi jaboda en ng'ama yude lwete to chamo. Ere tiene mar mondo mi wuondi ng'ama onge go. Okiwuonde kata ng'ama ng'ongo ma ng'at moro ma man gi gimoro ma kowuok to dhi yudo kama dhi yude. Jaboda ma en mana kata kaka koro koth chweni onge kamitiye. Ok onyal timiza gik mano wachonwa to watimbre nade wawere kisiasa. Wawere kabisa wan kaka joboda wasejipanga kila sub county wabro chungo ng'atwa to wabro neno kaka wadhi mbele mondo wayud konyruok wan giwegi. Wadonjore weche mag tuke ni Kelly Madada jatugo matugo ne club mar AFC Leopards oyudo luong mare mokwongo e team mar Kenya Harambee Stars tok bedo gi season maber kendo konyo Leopards tieke thuolo mar 2 season mar higa mar 2025 nyaka 26. Madada kaachiel gi jotugo Brian Bwire gi Amos Nondi biro kawo
kar jotugo Job Ochieng, Ryan Ogam gi Brian Omondi maduto oyudo hinyruok motelo ne tuke osiep mar Harambee Stars ochano dhi bedogo gi tim mar Lesotho. Stars mitayo gi kocha Benny McCarthy biro rakore gi Lesotho tok FKF rucho oko tuke osiep mane ochan gi timbe mag Palestine gi Kazakhstan. The main aim is by the time the AFCON gets, we want to be able to compete against a team the likes of Senegal, give a better account of ourselves than the last time that we faced them, where we felt that we were so far behind them in terms of quality. But that's why you see all these young players, you know. So I think this is inspiring for the local. Yeah, I had a good season. I scored a lot of goals, and I'm trying to carry that confidence and momentum to Kenya, and hopefully I can give a few good performances for the country. And yeah, as I said, I'm just happy to be here. Patron mar Gor Mahia Eli Dowalo chiwo mich mar siling milion 1 ne klab no e nyasi manobagi me magawa moro bure Nairobi kaendi. Romo no mane okelo kanyakla jotugo duto, kocha achiel gi telo mar klab no owalo no singo ni obiro wuotho gi Gor kendo medo siro gi e kinde ma gibiro chako tuke mag pinje Africa season manyien. If we maintain this team, I believe we have the backbone of a team that can replicate the feat of the 1987 Cup Winners' Cup, Mandela Cup, award-winning. Working with the office, we'll do our best to make sure that you get the requisite preparations and an enabling atmosphere to enable you do your best in the CAF Champions. Bas wadhi yumoro machuok wagero ni kwa duogo to wadhi yudo gawo windo modhi Professor Tom Ojienda seneta ma Kisumu osechopo poko chopo pod warite bang' dakika matin wadhi donjo e kidieny mar 2 mar chenro mar duol kik idhi mabor ahinya.